mar jotugo ma higni kind 13 gi 14 bang' yudo points 73 e alap ma Vet Lab Sports Club. Ngeera noyudo points 39 e buche 9 bende mokwongo kapok omedo points 34 e round mar ariyo manomiye loch gi points 73. Peter Gadhogo notieko e thuolo mar ariyo gi points 76 ka jatugo Yuvrav Rajput noyudo points 78 kendo tieko e thuolo mar adek mokwongo. E kidieny mar nyithindo ma yawuoyi manie higa mar 12, Palash Tank gi Jeff Kivi duto nowuok thuolo mokwongo gi points 80, gino manomiyo gitugo round machielo mar yudo jaloch. Palash noloyo e round no bang' tieko e rang'iny mamalo. Muridhi Gatu notieko e thuolo mar adek gi points 83. Good morning, but it eventually got better due to the weather. But the greens were quite tricky. They were quite fast. And that's where I struggled mostly. The first 9 was pretty hard, but then when you come to the back 9, I played better. I shot a 2 on the back 9, and then the greens were a bit easier on the back 9. They were getting a bit